ywaruok nowuok mapek ahinya nok en e Senate ne od bura mar National Assembly e kind Anthony Kibagendi to gi Adan Duale jatend migawo mar thieth. Mokwongo ywaruok ni nene nang'o be en gima ne ber ka jopiny neno ka jotelo gore e nyim ji to sani wach ne nang'o un kaka usepime e Senate ka otiyo koso ok otiyo. Adwa nyisi wach sani maler kawuono nikech an ng'eni health economics be atimo kendo pod asome mang'eny. Mokwongo an kaka Eddie Ratego awachoga ni luor onge gino endo maber wang' piny kaka luoro nyawadu. Obed wuonu obed wadu mo kata kucharu e dala nugoro gimoro luoro en gima muhimu. To onge gino endo maduong' kaka luoro ng'amo miyi tich. In sani itiyo Royal Media ka. Royal Media omiyo nyithindi chiemo Trevor. Omiyo jauri nyalo lokore maber. Omiyo dala unyalo gurore. Omiyo nyakonyo kata nyithindo ano kata kidhiga samoro kidhiga Nyakach kocha. Tano ka samoro kopore gi oduga e chande. Tano ka samoro ikawo nyithi Nyakach moko ikonyo mondo dhi skul. Gi chunyi. Nang'o nikech odni endi omiyo itimo ang'o? Itiyo. Wan bende ng'amo miyo wa tich. En japiny mineno ni. My boss. Japiny ne mondiko wa tich omiyo wa tiyo. Kamunya ngani senta ke mana ke jomigori e mondika. E mondika tich. Koro koka miyo gi luor mora mora. To chieng' monya gika makoro gimiya punishment. Maneno ka samoro kata ka dhiga Migori kata ka an gi weche moko ma aneno komako chunya motegno. To style makelo gigo ok en mar chayo jopiny to be ok en mar chayo jatelo wadwa. Ok abi chala gi jatelo wadwa, chala kata gavana mara kata gi MP moro ni nwapogore paro. Abro kere yone endo mong'ith kata konyiso ni mano ngoyo kata chaye moro. Kidonyo ni mano koro Eddie oketo mijingo moro e wach ni endi. Luor nambadi. Koro gima notimore kawuono e kind Kibagendi gi jaduong' Duale en achaye ne jopiny. Kase en achaye kindgi giwegi. Kata koponi nitie gi shida e kindu ji ariyo ka jotelo. Ukungu miyo luor e kindu wegi kaso miyo jopiny luor. Mano namba achiel. Namba ariyo. Kacha ino bedo ni ng'ato nigi data kech kuom ranyisi ne Duale wacho ni Kibagendi nigi osiptende moko makawo pesa mag SHA tok gigol pesa mag SHA no. Gino koche onge data manya nyiso ni ng'ato nobiro osiptandi kanyo endo to othiedhi. Koro ichulo gi SHA moko tim. Kibagendi wacho ni in e jakuo, in e mikawo pesa mag SHA gi joma malo kaendi jotelo mamalo kaendi ok gol pes go eko. Kata doponi achayo wuok e kindu kanyo nikech upogore paro niya ng'ato wacho ni ng'ato nigi mibadhi. Onego ni timo nang'o? Ka in gi data e kuom wadu nigi mibadhi. Nitie kaka itiyo gi weche gi kinyalo kawo wacha no endo tero EACC kama Eddie wacho ni weche cha. Kata inyalo kawo ng'ato tero DCI. Idhi timo report ni aneno ka ng'ama kama oketo hospital marach kuma kama omiyo pesa ok chop ne jopiny kuma kama. Kaso kisetero kanyo endo tikelo evidence to ng'ani endi dilgo gi chik. Kuma gitim. To kimisoje ni ok onya bedo Trevor ni japiny mondiko wa tich pile. Joma nitiere executive dwa complain ni nitie mibadhi. Joma nitiere e od bura. E Senate kata e ot mamwalo mwaluongo National Assembly be dwa complain ni nitie mibadhi to onge gimitimo. Japiny ema hinyore. Koro kin gi mibadhi mane gi data mar adier to mabe nacho kata ka indiga ne president owuoyo wach ma mibadhi. Ka in gi data kuom ng'ato ne gi mibadhi giminya timo maber mogik in tim jukumu mari tiek korka kori. Iwinjo en ni anatero e wach ni EACC asetimo e DCI. Koro kaka dok japiny ma ondiki tich ni to in gine itime ang'o? Ikon jodalawa record na kuma chiko yien atero gik moko en EACC gi DCI asetero. Ka ok gitim koro gikawo atua jopiny munya kono koro atu. To kuja bi unuya nyure mbele jopiny kaka ne nitie mbele kaya chande makoro ketho sura mar od bura, sura mar executive kech mwacha koro Duale beja executive to ketho sura mabere japiny mondiko utich mokoro chare mbele ne. To shani in kinene boti e Senate